Komachielo jagoro maduong' madondo buch Jubilee Jeremiah KIONI onyiero riwruok mar jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga kabende odhi nyime goyo debe ne jatend migawo mar arita machon Fred Matiang'i. Jatelo no ne twak e kaunti ma Nyamira e romo mokelo kanyakla jokanyo mag duond buch Jubilee ka KIONI okwedo kampen mag jatend piny mohiu koyango ni campaigns osekelo midhiero ne jopiny e kaunti ma Nairobi. Bende notiyo gi thuolo makamano e goyo debe ne Matiang'i koyango ni Matiang'i ema biro reso jo Kenya kwa tend Kenya kwanza mosehinyo oganda mapachoka. And unlike any other presidential candidate, he has decided to use goons. Goons, to the point where he has brought back thuggery levels in Nairobi in a manner unseen. The things we are seeing in Nairobi are things we used to see during KANU's years. Those days. And we thought we have left that phase. So it's a very difficult thing to try and join. We in Jubilee are in opposition. We want to form the next government. We are not going to shake hands with him because it doesn't help any Kenyan. He's now doing over 900 days. It's not after 900 days that you are going to see any change. Ile mambo ya kupanga na kuteua na hiyo mambo ingine.